to yudonge aya kodi ni video chiro no chopo kama in koro no se rwake cult tikenyo rwake cult giosiepe in koro rem mane page timbe gi bede neno kok dhi mabeyo beyo nitiere jadolo mabende koro fwenyo ni samoro orwake timbe maricho nyalo mana kawe gitali ya koro jadolo ni openja ni be podi lemo ga to an ng'eyo ni alemo tanyise ni an dong alemo Nyasaye mani to dong alamo Nyasaye achiel koro onyiso jonyuolna ni mae noseweyo mar Nyasaye ene yo machielo to jonyuolna be koro kana neno ka questiona to an ang'eyo ni an the right way to iyawo wang' koro awuok adhi akawo nyathina adhi go ir nyamin babwa iluonge ni Dosila Chieng Mombasa koro kadhi ir nyamin babwa ni koro ing'eni awuok school adhi ir nyamin babwa gi nyathina koro embe ne en gi ngima moro nosandre onge chiemo koro ing'eni ajamo kadwa dok dala koro kai mano chuno ni nyaka biye nikech samoro ene mano nyalo rwaka mondo abed kode koro onge pesa en be koro ono ora seche moko adhi akwanyo maka embo wuotho odhi manyo chiemo koyudo matin maka makwanyo go anga kelo watedo koro seche moko ing'eni nyathi kwanyo kuma iuse maka ok kuma iuse e yore gi dong seche moko nyalo yudo maka kuonde miuse mopim go molwaro ikelo wa moko jiko embo wuotho ka oyudo kata omena ng'ato kamano koro embe koro manyo chiemo kamano tango kelo watedo dala be koro kadwa doke kod ng'eni ochopo kuma nyathi seche moko ne lala iduogo tiwe nyathi ot kiduogo tiyudo ka nyathi onge kodi nyathi maromnade kindego no wuotho but notin igachiel gi bathe koro ing'eni iwuok awuok kora manya nikech kora kia kumodhiye ng'amodonje otonge nyathi lala kamano tadhi iyude kate duka kumoro nyathi lala ni nyathi nikete ot to ng'amokole bukia koro kimanye tiyude kate duka kumoro kobeta kanyo tachaka kawe adhi kode ot koro ing'eni gik mane timore ne very strange abeto kadhi school ane class 12 by the way ne watimo the same year corona no koro abeto kadhi school nyathi lal okadwa dok ot like gik matimore ne ena strange seche moko atuora to kidhi hospital to be onge gima tuoi koro gigine strange jonyuol na be koro oweya kamano koro akia kuma chom mama wan go kaeni en be osandore koro abiro sandora kae kode kaka wadago onge seche moko wawuok wadhwa manyo kata mowit ka wakwanyo wakelo wacha seche bende ok de gimoro no kopiro ni kata kore dog kata dala dani kaji Mombasa like koro anena nani area Sandra okadwa dok dala okadwa wuoyo gi jomong'eya ka nikech ng'eni jonyuol no kokoso ni jonyuol no simana ni din ma intiere no samoro koro nikech ne gi questiona emomiyo koro nawuok adhiro nyamin babwani koro wabet kae wasandore koro nitie chieng' moro be mane wadhi kode lemo then jadolo kendo nochako nyisa gima chal kamano koro naneno ni wadhi dala mano jadolo machielo kendo koro kaka naduogo dala to wadhi kendo ir jadolo mano nyisa wach ni mokuongo to nyisa ni osiepe mana riwora go de school gi kamanyo kaka nyalo konyo nyathi nikech koro nadwaro miyo nyathi ngima nikech koro ng'ato ka tin obviously kinyuol tidwa ni miga nyathi ngima moro maber ema koro norwaka koni nikech pesa mane gimiya ginyiewo ne nyathina gik moko gikelo ne gifts gik makamago kore momiyo samoro nyathini ne lal kata ka ne gidwa kawe gima chalo kamano manyiso ni in kana ginyiewo ne gik moko samoro in anano ni giere nyathina to nikia ni en wach madhi mbele ka onge kama no nyisikra na gimoro amora onge gima ne to ang'eya ni an sawa to magi neno osiepe mana ni moko mane wasomo go ya mano wan go de school mano school mane high school koro kana dok ir jadolo ni nowuoyo koda opuonja lemo koro an kabisa gima nadwa ni mondo ajiw godo ji the power of prayers teko mar lemo like nopuonja lemo like nonyisa ni lem ti amini ni gini bro timore kendi bro duogo sawa tingeni ma usebedo ko okadhi school ane class 12 okadhi school second terms ka
abagni kama adhi Mombasa aduogo dala ok adhi school to penj maduong' bende rita kod ng'eni no puonja lemo to mini mano konya lemo ma aduogo sawa nadhi atimo penj ka no kan school to nakadho mabe akia kata ni nakadho nango emomiyo wacho ni no puonja power mar lemo like lemo ni giteko sana ni yudo grade mane na yudo C+ to no kadhi school from D mana yudo cha nyathina be noduogo sawa okolal sani en sawa oduong mana nitimo makare to kama ndaga dugi chiene Lydia nikichocho ni samoro osiepegi ema samoro losoyie cultism makamaindi bende nyalo yango ni gin ne osiepe kata na mage bende nyalo yango ni nyalo ng'eyo ng'eyogi ang'o mono miyo ing'eyogi nikech mar mondo mi iyangi ere kaka nifwenyo ni mana en cult Don koro ng'ano nyisa ni gik mane ginyiewo ne nyathini no. Don koro nyathine nyalo lala ma ikia ni olal nango kimanye tiyude kata ka en kende obete street kumoro kanyo. Magi gikoro no dhi morumo. Yeah, nikech lemo. Yeah. Makoro sani nyathini no beni mana sawa, ini mana sawa. Yeah. To janyuol no bedo mar mondo mi koro ing'e bang' kara koro jodolo oseyango ni. Janyuol mari kata na jonyuolegi bende ne gibiro magiyango koro bang'e samoro ni ma en achiedh nade ma bende ne intiere godo. Yeah, noketwa piny kodgi jadolo ni noluongogi mowuoyo na kodgi wawuoyo kodgi kawan kanyakla. Koro gimbe ne gikonya lemo to ne gikonya e gik matimo advices gik makama ne gichiwoni paro. Yeah. To ka pesa na jopuonjre kata na osiepe gi na gimiga pesa to koso kana kana toys mar mondo mi oganda ng'e nikech ukiny maka wuono samoro kata na kaka Sharon osiepa moro nyalo kelo na kata na nya gift moro mar mondo mi kik wachni achak mowuok ng'eni bende nyaka en ne gin gifts kata zawadi mich mage Ng'eni ng'ato bro kelo ni akela gimoro kaka ng'eni ng'ato kinyuol to ng'ato kelo ni law nyathi ok inyal tamori ini bro kao king'eyo ni en genuine kata mi pesa ni dhi suk nyathi ini ng'eyo ni en genuine dhi kawa kamano lakini en gi intentions ne koro an gima nang'eyo ni ng'ato samoro kokelo ni gimoro onegi tang gi ng'at mi ibedo godo kata ng'ama mi gimoro tikawa samoro kata ko mi gimoro gima jadolo ni nonyisa ni kata ka ng'ato mi kwanza gifts gik machalo necklace gini kaw gigo tilem negi ter kata kanisa to gwedhi ni kapok ichako tiyo kodgi yeah to sipenegi tabia gina chal nade timbe gina normal okinyal ng'eyo gina normal to kata ndaka pok adhi ir Devina mar mondo mi koro kisefwenyo ni samoro koro mae gima noketie mano mar cultism osepegi ni koro relationship kodgi na chal nade bang' mana sefwenyo though moko pod awuoya kodgi lakini that close osiepno koro onge yeah but again kilemo to onge gimoro ok nyal timi yeah pero kama na ina ngino bro bedo kwa kwanye kwa kuomi mar mondo mi oyud puonjruok makare ahinya nyane osiepe nikech wang'eni rowere kaka wantiere nitiere gimoro mong'ere kaka peer pressure samoro wacho ni in idwaro ga mana pesa to pesa samoro bi oketi e osiep moro makoro yudori kama tek makata na kitimri onge donge angene ni puonj mabende bro bedo kwa somo nikech wadak e society ma cultism ni bende na chiel kuma chiedh nade mabede rowere osebedo ka yudo Devina in bende sigani